bende ma wasebedo ka waluwo. Jotelo maromo 50 manowal kombe mag jolup jotend migepe kata CAS ochamo muma yanga odiochieng' ma kawuono. Evans Kidero, Dennis Itumbi, Millicent Omanga kod Bishop Margaret Wanjiru gin moko kuom jotelo mane opuodhi okinyi ma kawuono e kar jot mar jatend piny Nairobi ka. Ma timore kata bang' spika mar od bura mamalo Moses Wetangula yango ni jood bura onge kod teko mar chik mar nono jogo mowal e lemo mar jolup jotend migepe kata CAS. Opogore gi mano, twak pod medore kata medo nyuolore e wi kwan mag jotelogo makoro biro medo pek mar ngima kotenore ni gidwaro osara mondo chulgigo kaluwore ni gin e ong'ala marom kod jogoro mongirore mag migepego. Wadhi nyime kama ni